bedo ka wacho ahinya nyaka duore koda nonro mabende gibiro bedo ka gitimo e kinde mabende koro nonro makoni kod kocha pod itimo ne jotije e kaunti ma Siaya. Aken wach makamano dani wach nango kaka ja Siaya bende kaka jakedne ratich oganda e pacho kae. Ya Sharon, onge kaka assembly kod ethics and corruption the team parallel nonro. Assembly nyalo benefit from report mar ethics and corruption kech ngaman go duol mar dayo document manyalo authenticate document and mana ethics and corruption. I ado bedo gima ber ka committee mar otiato otio kanyakla kod ethics and corruption mondo ne tumwache gima rach ahinya Sharon eno assembly ma Siaya is also guilty as charged nikech okinyal dhi luongo ji plenary gini no better deal go in a committee level the number 10 samiso kete ingen committee in a quasi judicial ikawa nyathi manyowe school nyoro my pesa por ko recover from shock tidwaro grill in the plenary mar assembly. I think oken gima fair kata otiato ng'eyo maber mano is intimidating. Nitie many ways ma collecting data. Data ni ka ethics and corruption dware to ka gin gi power ma yudo kech gin investigators gin ginyalo authenticate document ang'wat in the assembly kawo report gi Molo assembly will launch a parallel investigation. The same people give midwaro no ethics corruption or interrogate. The same people midwaro interrogate. They're young people, for heaven's sake. Kaya ngato ka antanyalo confront that committee, that plenary, and I can say, but jogi what torture gi for no apparent reason. Assembly kagin genuine nigidwaro konyo jogi kawuono ono ben giso samon the board arendo kende konya Jagudi ken chairman ma board Jagudi en acting chief executive officer gimoti atonego wach no anto ngani act forever kose gini ne en ma wuon gi nkech sama ngato act en limitation to sami act itimo maricho mondo koro jogi bosses nigi oneni imitimo ngi abe mondo chieng mondo poka gi pari koro mana be miyo jatich ok ti independently professionalism koro lal koro kaber Siaya I'm taking to theater no gitemie gi rang gi commit Siaya mondo yud jatich mogure yo makare ma permanent molo ma act kaka Jagudi makoro act bugino donji wiye aparon mokwongo ade gi sosa mon board by now ma Jagudi no bedo ngandala nkech okinyal timo investigation Sharon ka suspect moso bedo mention in office aparon mano wawuondre kabisa kendo wuondo jo Siaya kendo wuondo nyithindo gi marario enu the truth enu pesa gi gin karibu million 200 guye kaka mheshimiwa Teto wacho no pesa gi jogedo go jotimo gik mang'eny neno ineno Siaya moka unyono gedo onyiego ute Kisumo moko gedo Kisumo gin kuonde ma ji neno kama nyalo yiego Teto enu truth must be told kani chiwo pesa main hour of reckoning en timo ko ma okinyal avoid mondo gini ochop kama wayode wachope kukune mondo gini chak timre ngata ngata what truth must be told and truth ni emnya kwa wache ma joma no chiwo pesa gi they can be protected and giwach no the truth ngamno ka pesa kama kech kata wado we gi wan go pesa moko mang'eyo mane oro jomoko but aber kadiero moy laro kech kasaro nyithindo gene dakidhi hostel be donj makumi barua kata askari de kiel yeni kech takidhi kan penni dhi kanye koro ka ngato donjo bo tiyo bo bedo welcome bo deliver onyuolo nyithindo nyuol
ka nas ni mocholo nthindo masani dweche auchiel gi nthindo madongo, dweche aboro gi nthindo madongo. Nasni koro sani doga wacho ne en nyawawa nikech koro nyathicha ne onyuol, so nyathicha ne konyuol. Ja SHA manji ng'ani oclaim bank account mani ikete mani introduce ne signatory cha ni kete nango. Koro tab ne entienu bodwa tiyo ginyagudi oloke gire to otiyo go konyo jotelo gi moko kata mheshimiwa moko nosona ng'ato. Koro koso soni ng'ato ng'achabo son ng'ato koro onu koro kunyal wuok buk kwere gini rach dog dala with aside mondo waid kama kore. Koro gima kwayo sanenu this case ni ntie element mar DCI kako tetochono to ntie also part mar labor relation. Ng'ato sobedo katiyo ni Employment and Labor Relation Act wacho ni ng'ato sobedo katiyo ni en gi legitimate expectation. The only thing minyalo timo en ni inyalo confirm inyalo confirm ni nikech the process no koro does not determine nikech osodonjo otiyo pok ichunge for that time, and on their side and legitimate expectation. To the truth and kata ji 280 gi pod ket thieth Siaya pod jotich nitie gap megi wach thieth, and gima dotim nonro megi jotich Siaya duto okobedo limited to health mondo oyud jotije moko nitie manyawawa, that's the truth, to yud moko mane ondik makonego ndik nikech gima gitimo onge, so that ware state jotijwa mege 282 gi man gi papers mondo gikony wach thieth Siaya. Gima ng'eyo ne en budget Siaya ben malo, ceiling wasokalo, but kwa golo joma ni itijegi yo mondo yudo tijegi yo makan kare od joma nitie makonego tin Siaya County nitie ji mang'eny moteto kata nong'eyo both assembly and executive moket yo makan kare maonge gimoro dwaro mondo kony Siaya gibed oko mondo joma kare wach thieth okonyo tugo 21st century nikech ka thieth ni rach to saron jowadhi hinyore yore mang'eny to okwabedo no wasiko no wadwa ywak to wang'e gimono obedo no watim mondo wakonyre. Agwa ok en gima yot kama ji opapore yang hostel mondo yud thieth olore kaginyalo thieth. Nitie joma odhi usigu moneno clinical officer okaginyalo thieth, joma odhi usenge, joma odhi ambira madwaro kata lab technician mancha nitie onge, madhi Owalla, madhi kata Rabar center dalawa mancha gigi duto impact ng'eny. An nitie nyathi minwa moro mar gweng' mane obiro ira nahole pesa odhi onyiewo go tich nakwere noyo rit ndalo ni tich minyiewo no okuteri kamoro. Koro the problem mantie ni jowa boso ng'iyogu njoka nonyiewo abena koro en waso normalize mibadhi emiyo koro donji tich koro rot ok en gima nyien kuom jowa. Koro mano nyaka wadil go, and kakwayo jo ethics and corruption gibende giso fail wa kuonde mang'eny nikech gibende gitimatima romantic report ma okonywa at the end. Anang'eyo nitie kuonde moko magene gwekni nikech ODP bende selectively prosecute cases. To I feel ni Siaya ni to ne wadhi go nyaka giko mondo waluok Siaya once and for good. Waluoke kuonde duto ok no mana mawach mege thieth kende ging'eny to wawuoko waluokgi mondo ji duto oyud pesa mondo Siaya dongre nikech ka gige timre kama to kata ng'ama biro chako dongruok Siaya kata ng'ama dona minyalo kelo pesa Siaya biro dongo pesa gi nikech pesa no konyo jopiny. Man devolution and services obi machiegni mondo kony jopiny mondo jopiny ayuag mancha ji yuag ne cha